Ringre 21 mag jopuonjre manyocha otho e masira mar mach e skund primary mar Hillside Academy Endarasha oseyangi bang' ripot wuok e laboratori mar sirikal kendo ma okete ayanga. Jabero maduong' mar sirikal Johnson Oduor ma ne olose kar osiptal ma Ramogi owacho ni sirikal ochuga put makende mar chiwo ler ne jonyuol e wi duoko manowuok e nonro manyocha tim mar DNA. Kuom ringre 21, 11 nyocha owang' mokalo e kinde masirano ka 2 to noduogo tho e osiptal. Mesa mar lamo ne jochunje jopuonjrego dhi timore juma manyien e alap ma Mwega e kaunti ma Nyeri. Students have now been identified through DNA. We are now in a process of contacting the relatives. We have a team made up of DCI and Red Cross and counselors so that we can have them come and reunite with their loved ones as we are preparing for the next process of assisting them in the way they are going to bury the bodies. They were able to match the samples which were obtained from the bodies of the victims and samples which were obtained from the parents. And from the results which I have, it indicates that the students actually are children of the parents who are matched with them. Jo Kenya koro